Anyuola mar Elvis Opiyo, achich ma itudo kod chano chenro mar monjo kendo wang'o kod asid nyadendi Mary Claire, oyango ni wuodgi oyudi kowito ngimane odhiambo manyoro, ka ichich ni nyo okawo ngimane kokalo e madho gimoro ma gichich ni en sum. Elvis ma ripot mar obila yango ni en jariembo mar bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling kata NIS. Anyuola mare lieko ni nyo yudo oboke mar riembe tich chuth bang' yude kod ketho mar keto omenda tudore kod njore kod chano chenro mar wang'o nyadendi Mary Claire kod asid manoweye kod rem mapek. Ringre Elvis otimne bero kawuono e kar kano ringre mar kar thieth ma Mama Lucy Nairobi, kama ripot mar bero oyango ni onge ler malong'o mar gima ne okelo tho mare, kendo jotim nonro kao nyirni kata nyinyo matut mag dende mondo dhi timne nonro matut mar fwenyo gima nyo okelo tho mare. Anyuola mare oyango kao ringre kendo chwalo ne chenro mar ik e dalagi ma yudore e kaunti ma Migori.